No, en ni tend od thieth ma Nairobi ochungo keto e tim nengo manyien mag thieth kaluwore gi ywaruok gi kembe machiwo okumba mag thieth. E kinde mana gilando lokruok makamago, jakom board mar od thiedhno mong'ere kaka Basli Onyambu oyango ni gikawo okang' makamano mar chiwo thuolo mar lalruok gi kembego kaka yo mar bero chenro mag thieth ne jotuo. Tend osiptandno bende wacho ni chenro duto mag thieth pod dhi mbele makare maonge ng'ikruok moro amora. This is our plea as an institution, that we want to make healthcare accessible, especially when we have promised people that we are going to make it accessible for you. That when we have done that, we want to make it accessible to anyone who would require that kind of healthcare. As we speak, we only have rates that we had prior to the adjustments. So I think it's important that is understood. We don't have new rates. We have rates that we've been using for the last 2 years. Those are the rates that are now applicable as we speak. So anybody who is coming to our facility, there are no new rates. We are using rates that they've been enjoying for the last 2 years. Nyamburko mating'o jowuoth ne obayo mong'elore okinyi makawuono gi jowuoth e iye.